Piny Kenya kaachiel kod piny Uganda oketo kokgi e winjruok mabiro riwore kanyakla to chutho e wuodh gach reru manyasani mane SGR kowuok e pacho ka nyaka e piny Uganda kaka yo achiel mar kelogi kanyakla korka weche mag ohala. Jatend migawo mar wuoth e pacho ka Kipchumba Murkomen kaachiel kod nyawadgi ma Uganda General Edward Wanmala jokonigi duto gimanyo jogo mabiro chung'ne chenrono ma igeno ni biro chakore giko higani ka omuom oyudore. Gikoni gedo mar reruno bende gedo tudogi kod pinje mamoko mag libamba kaka Congo, Rwanda kod Sudan ma milambo. Okang' makama bende gikoni biro konyo e bero weche mag limbe, ohala gi winjruok makare. Agreed as the two countries that we shall work together to raise resources for construction of SGR from Mombasa to Kampala. The plan is to leverage on our strategic benefit and that comes with the SGR, and to convince the investors and development partners who would like to support this project that there is greater benefit when the SGR goes all the way to Kampala. We think it's a worthwhile project, and for those who are potential funders out there, I would think this is you should pick the tab really. Much as we are pursuing the standard gauge, we can't forget the meter gauge, which has served us for some time. Of course, we had challenges between both Kenya and Uganda when we concessioned that facility, and it was run down on both sides of the borders. But now it's up and running, and we are going to ensure that it runs also to facilitate the construction of the standard gauge.